Ageno ni intiere kare nyakora Mugajwang otieno masani en dakika ariyo mondo rom sa adek mar otieno weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel elo Lydia Okeyo ma en Ramogi TV kamoro amora ma intie wadwa ng'iyo bende mosetimore chakre ne piny William gie sani magitimo limbe madhi nyime mag jotelo mopogore opogore e pacho ka romo ma itwake wi dongruok pinje Afrika kaachiel kuom welo madito moyuoro en jatend piny Faransa Emmanuel Macron mabende obedo kod winjruok magikete koke gi jatend piny Kenya William Ruto bende oluomo moko kuom okenge ma sirikal mare biro tiyo godo en ne ojiw dongruok mar piny Kenya kaachiel kod bende jiwo jotelo mawuok e pinje Afrika mondo oket maino ne tudruok e kindgi giwegi kaachiel kod jiwo dongruok e kind Afrika. Wacho ni Afrika nitiere kod nyalo mar timo mano. Nyakora Mogi gin weche mathoth mabende wuok e kor gwenge nitie kamoro amora ma intie bed koda chakruok nyaka giko to mokwongo wayudo thuond weche. We know how to produce it in a safe way, in a sustainable way. Kenya is going to benefit from France's understanding of nuclear energy. Romo mar twak ewi dongruok mag pinje Afrika otayo odiechieng' mokwongo ka jatend piny France kod mar Kenya ojiwo Afrika mondo mak motegno lony manyasani. Otieno weya gi nyithindo adek to nyithindo gi be pok eka notergi e skul. Akwayo ni mondo ukonywa. Pod en lit ne anyuola manyocha wedegi otho e buch mula ma ogago e bondo kaka wuono ringre mar ng'at mar adek bende ne ogol. Wuonni okata nyangubo kae mose timore. Kata mano Ruba Primary osetimore, Ruba Kio osetimore, kata mana Milimani. Jokuoge oturo mokwalo masinde mag kompyuta e sikund primar ma Nyangubo e Suna West, Migori. Ndikna e nambari adek auchiel nono Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, X @Ramogi TV KE. Bende e weche mag twak madhi nyime wi dongruok mar pinje Afrika nyawadwa Cynthia Onyango biro bedo koda ka mondo nyiswa okenge ma osebetie weche mosewachore nikech osebedo koluwo romo ni nyaka nyo jotelo chak donje pacho ka odiechieng' manyoro gik mowach kawuono kaachiel kod bende geno ewi twak ma ichano odiechieng' makiny bende en e giko mar romono. Wabiro bedo kode ka thuolo machuok kende ka odhi nyime gi weche manyien. Jaloko mara iluongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Faransa Emmanuel Macron ojiwo dwaro mar dongruok e pinje mag Afrika magiwacho ni kod nyalo mar rieny kendo bedo e rang'iny mag pinje ma osedongore. Jotelo ariyogo bende okwayo jotend pinje Afrika mondo oket maino margi e lokruoge e sekta kaka mar somo kod lony manyasani mondo oketgi e opara manyime e piem gi ng'wech ma piny ringo godo sani to ahinya korka lony manyasani kaachiel kod teknolojia. Magi giwacho e twak ma gibedo godo e romo ma otim e odiechieng' mokwongo e kinde romo mar jiwo dongruok mar Afrika ka okal e sir gi piny mar France midendo ni Africa Forward Summit. Chuny boma ma Nairobi opong' kod welo ma oyuore romo mar lalruok ewi dongruok mar Afrika ka jatend piny France Emmanuel Macron kod jatend piny Kenya William Ruto omako wirwath karwako jotelo mag pinje ne romono matimore kuom ndalo ariyo. E odiechieng' mokwongo jotelogo ne ochako gi romo e kar jot mar jatend piny kapok gidhi nyaka mbalariany ma Nairobi kama ne gipidhe yien kaachiel kod chwoyo wang'gi e chenro mag jiwo lony manyasani kod mago mag sayans kod nyiso kido kod timbe mag oganda mag Afrika. E twak margi odiechieng' mokwongo, jatend Kenya William Ruto nyiso pinje mag Afrika mondo oket maino e loko kit lai mag somo manyachon kendo gi mag somo manyasani mabiro konyo jopuonjre bedo kod lony mag piem gi pinje ma osedongore. The whole ecosystem around education. In Kenya, we have had to review the education system
and to make it competence-based. Ruto dok ne chenro ma Kenya ne ochako mar CBC, ka wacho ni en mano ma orie olai mag somo kendo mede ndhadhu mana kaka pinje mani mbele e lony mag teknolojia. Also investing in digital infrastructure, fiber optic. They've just said we are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets, whether it is phones, whether it is computers, and all that digital infrastructure. We are laying fiber optic. Ruto kwayo pinjego bende mondo ket maino e tiyo kanyakla jiwo dongruok margi e sectors mopogore opogore mondo mi chia gi nyadhi mar Afrika onene kind pinje. Ma owacho ni en yo bende mar nyulo thuolo mag tije ka okalo yore manyasani mag teknolojia. This challenge of building infrastructure is exactly the same in Europe. Computing capacities. Okay, if we want to make infrastructure, let's invest together. We have to build much more energy facilities, renewables, nuclear, in order to deploy electrification. Jatend piny Faransa Emmanuel Macron korka kore to wacho ni France kod Afrika ni kod moko kuom dwaro machal, kendo ka gitiyo kanyakla to ginyalo duoko piny ladhruok ma pinjego thor ladhore godo kuom pinje ma omeo. Macron osingo ni sirikande menyo keto bilionde modhuro ne sectors kaka somo, tiegruok mag mbalariany, lony manyasani e kind mamoko e Afrika mangima. Through the continent, how to educate and train more and more talents to make sure that they will be trained here in the best education system, with the best partnership, and they will stay and help the country to develop and help the continent to develop. Romo nomiyo Faransa thuolo mar singo ne Afrika nyalo mar chung kodgi e dongruoge kendo yango ber ma tudruok margi nyalo kelo kipimo kod pinje mamoko ma bende sero Afrika. Romo no dhi nyime kendo tich ariyo kama pod twak mamoko dhi bedoe. Kapod wane mano motere kod weche mag romo no en ni e kinde romo mar twak mar Africa Forward Summit manobagi e mbalariany man Nairobi odiochieng' kawuono jatend piny Faransa Emmanuel Macron ne obedo kod kinde matek kaluwore gi tim mar wichkuot mar ji keyo lwasi mar koko e od romo no kendo ne ochune mar wuok mager ka okwero timno. Macron ne okawo microphone kende owuon kendo okwero ji ni oling' e od romo no eka chenro mar twak kod nyisruok odhi nyime. Tim mar wichkuot no ne otimore e kinde ma jolony ne chiwo pachgi e wi lony manyasani. Everybody! Hey! I'm sorry, guys. But it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest, if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people. Kawasudo en ni piny Kenya kod piny France oketo kogi winjruoge 11 mageto kelo dongruok e kindgi ahinya to mageto sekta mar wuoth, pur to kod teko e pacho ka. Moko kuom riwruoge kata winjruoge motim oting'o bero dho wath ma Mombasa kod omenda maromo bilion 104. Kaka Cynthia Onyango lero gie sani jolweny mag piny Faransa osechopo e pacho ka bang' piny Kenya keto winjruok e weche mag lweny e kindgi e thuolo mar dwe achiel mokalo. Kindly take his position at the signing table. En achiel kuom winjruoge mag omenda mathoth moloyo e winjruok ma piny France obedogo kod piny Kenya. Sirikand piny France e bwo tend Emmanuel Macron osingo mar bero dho wath ma Mombasa e budget mar omenda maromo bilion 104. Ka chenro mar dongruok ma kama igeto mondo ta kod kambi mar CMA mani kod log tich mar e piny France e boma ma Marseille. CMA, CGM, which has just committed to renovate 2 terminals of the Mombasa port for a total investment of 700 million euro. Dhowath ma Mombasa osebedo kod midhiero mar nok mar kar chungo misike ka sirikand piny Kenya koro lando bero alwora mare kuom omenda mar bilion 41. Mopogore kod chenro no mar dongruok, jatend piny France Emmanuel Macron kod jatend piny William Ruto kokalo e bero kar yawo chenro mar teko mayudore Kipeto ma igeto ni dhi medo maromo megawatts 100 pacho ka. Korka korgi piny France bende osingo konyo piny Kenya chako chenro makende mar teko mar nuclear ma bende igeto gere kaunti ma Siaya.
Nuclear energy in France is something that we've been building since after World War II, and that we've very often shared with trustworthy partners, and this allows us today to produce 75% of our electricity in France, which is low carbon. We know how to produce it in a safe way, in a sustainable way. Kenya is going to benefit from France's understanding of nuclear energy as I drive the transformation of our country. Magi timore kinde mathuolo mar jumbe adek bang' od bura mapacho ka podho winjruok e weche lweny e kind piny Kenya kod piny France ma igeto ni dhi bedo kuom thuolo mar higni 5. Gie sani, kweth mar apisas mag piny France osemolo e dho wath ma Mombasa bang' winjruok ma kamano ketie kogno. Ka winjruok ma kama koro yawo dho wath mar piny Kenya ne chiwo thuolo mar choko maling'ling ne piny France. So how do you tame terrorism? You tame it by ensuring that you are ahead of the game. So you must share intelligence. So anybody who thinks that you're giving away secrets or you're doing that has got it wrong. Kata kamano, winjruok ma kama biro e thuolo mar dweche machuok bang' go piny Kenya fwai maromo shillings bilion 7 bang' wito oko rak mar gedo mar apaya mar Ironi Mau Summit mayande ichano ni mondo ta kod kembe mag piny France. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakwara Mogi, adwa ni mondo koro wadonjane wach ma wamulo godo kaka winjo duond Cynthia Onyango e weche mag twak ewi dongruok mar pinje Afrika madhi nyime e pacho ka. Parni ma en odiechieng' mokwongo kata kamano jotelo nyochako donjo nyoro, jotelo mopogore opogore ma nyodonje e pacho ka norwagi e par jot mar jatend piny William Ruto, par jot mare ma Nairobi. Welo pod dhi nyime, weche moko bende ka jatend piny France Emmanuel Macron nokao microphone kendo wuon ogoni hey gini ok nyal dhi nyime kaka pod oke duondu kendo go koko. Ma gin weche matimore e kinde maroma kama, to geno pod nitie nikech winjruoge 11 bende ochopie kendo Kenya chel ka gimo chako keyo bilion 104 ne keto kenge mag bero dho wath ma Mombasa. Ken mana gima inyalo gi suka kata gi taulo nyakwara Mogi, en gima yao piny Kenya ne pinje mamoko mag East Africa kata Eastern Africa, pinje ma bende ok okiewo kod namataro mar Indian Ocean. Koro dho wath ma Mombasa bedo achiel kuom dho wedhe madongo mag mwandu mamiyo Kenya yarore ne pinje kendo ohala, joket mwandu bende nyalo betie. Cynthia, nye chako luwo wach ni nyoro kendo aparo ni odiechienge mathoth nyo ine par jot mar jatend piny e kinde ma Macron nyodonjo, jotelo mamoko ma wuok e pinje Afrika ma gin jotend pinje romo ni ne geto bedo gi jotend pinje 39. Nyaka gie sani nitiere mosebiro bende twak maka kod kacha. Kata ok moriere gi romo ni ji obedo piny romo kende, nitiere moko ma bende dhi thenge koni gi kocha. Ang'o gini mosetimore chakre nyoro Cynthia? Nyise nyakwara Mogi Jwang' nikech ma en achiel kuom rombe ma okelo pinje Afrika kanyakla. But nyaka gie sani gima nyalo wacho ni dhiang' otho kor godhera. Godhera tiyo yieng'. Piny Kenya nyaka midhiambo masani mwawuoyo ni piny Kenya pod medo keyo. Jotelo buok e pinje mopogore opogore medo donjo. Gi odhiambo masani bende waneno jatend piny Arab Republic Abdel Fattah odonjo, Daniel Francisco mar Mozambique odonjo, Faustin Achange mar Central Republic odonjo, Mohamed Al-Mefi mar Libya bende odonjo. Manyiso ni nyaka gie sani pod nitiere jotelo mamedo riwre gi piny Kenya e twak makama mar neno ni pinje Afrika kata pinje go manigi gombo mar dongore giwegi oyudo thuolo mar dongo. Kochakre odhiambo manyoro kwatemo ng'iyo adier rombe osebedo mopogore opogore kaluwore kod program mane wayudo mar Africa Forward Summit. Ne giwacho ni ng'eny romo makama ne dhi bed KICC Nairobi. Kata kamano gima waneno godiochieng' ma kawuono en ni romo ni ng'eny ne atamalo 90 kwa nyalo ng'iyo ma ok wagoyo kwan otimre e mbalariany ma Nairobi. To timre kidieny opogore opogore. Otimre kidieny mar bedo piny twak kod rowere, yore mag neno kaka ginyalo yudo tije, yore mag lony manyasani, yore mag timo ohala. Ing'eyo ni rowere ma Afrika ng'enyne wan gi rowere kwan maduong' ahinya. Koro romo ma kamano timo keto gi kamoro achiel mondo giyud twak. Gino heli mage ma ginyalo chako, yore mage ma ginyalo bero helnigi, chandruok mage ma gineno, dongruok mane ma ginyalo dwaro kuom jotelo. Kaluwore ni romo ma kama ok ong'iyo ni ng'a en ng'a.
ong'iyo ni ng'ama dwaro kony to ng'ama nyalo chiwo. Nitiere jotend pinje, nitiere jotatije mabende waluongo ni CEOs mag banks, nitiere joket mwandu mopogore opogore. Waneno kata thuolo kanyo ka jaket mwandu matuklu e piny Afrika Aliko Dangote en achiel kuom jotelo mochopo ma ok onenre ka jatelo, onenre ka japiny madwaro dongruok mar Afrika mondo dhi nyime. Bende gima waneno kawuono e mbalariany ma Nairobi oting'o nyaka temo nyiso dwaro moko midwaro ni mondo omed ndhath mbalariany ma Nairobi. Parni en mbalariany ma achiel kuom mbalariany madongo ahinya e piny Kenya kae. Kuom mano ne gitemo ng'iyo ni to en yore mage ma mbalariany ma Nairobi nyalo dongorego. Ka kuom mano ne gitemo keto gimoro machalo ranyisi, gima gidwaro mondo giger mondo konye yore mag timo nonro mag science, okonye chiwo somo e yore makare mondo mi oger. Koro gima waneno nyaka gi kawuono ni nitiere twak mopogore opogore, nitiere twak e yore tuke, nitiere twak e yore bero hala, nitiere twak mar keto jotelo kanyakla, chenro madhi mbele Afrika, gin rem mage mantiere Afrika to nyaka sani yore mage minyalo konygi. Koro kwang'iyo overview mane gimo timre gi kawuono Bati. Kinde ka kinde ka jatend piny William Ruto loso to ero ga gilo ni nitiere winjruoge mitimo mar golo kata mana jo Kenya, ahinya ma joma matindo ma samoro ni kod nok mar thuolo mag tije pacho katire pinje ma ok. Achiel ka wang'e kama bende achiel kuom gigo ma samoro igo e mbaka e tenge mag romo mahie ka jatend piny gido wach ne piny France mondo yie yrwake jo Kenya manyalo dhi tie pinyno. Magi be gin achiel kuom nikech gin geno ma piny ma ja Kenya ma jal matin motiko skul magombo mondo dhi oyud tich nyalo bedo gi mor kopone winjo koso gine moko ma wanyalo geno dichieng' kiny. En adier Bati, piny Kenya en achiel kuom pinje ma ok mana pinje mag Afrika kende, but pinje mangima ma ni kod midhiero maduong' ahinya kaluwore kod rowere matemo lawo tije pinje maoko to bet kod pek kaluwore ni moko kod gitiyogo marach, moko kuom gi bende manyo tich to gino mane gigeno ok giyudi, yudo ka itugo kod gi ok chulgi omenda makare, moko kuom gi ngima gi richo. Mak mana ni twak mane waneno kawuono ahinya en ni kopogore kod midhiero ma Afrika neno, twak ma kama temo ng'iyo ni waseneno ni Afrika ni kod pek. Adiera kata mar wach koro ni kanye, ere kaka wakonyo Afrika mondo kinde duto kik twak beda ni en twak mang'iyo ni midhiero ma Afrika kale. Afrika ni kod koth mang'eny machue, oula ywa Uganda, waonge tije, kech nego ji. Twak mane waneno kawuono en twak mar yudo kaka inyalo chor Afrika nyime. Mamiyo king'iyo mos nino kane jatend piny owuon noko otemo chiwre kaka jatend piny. Notemo chiwre kaka achiel kuom jo Kenya mong'e maber ni Kenya kaka pinje mamoko kale midhiero mopogore opogore mondo mi gine ni ere kaka gikonyo rowere. Kuom mano ne gimiyo rowere thuolo. Rawera moko ng'iyo ni en rawera ma kanye mondo mi obed piny otwag gi jatend piny. Okwa kata Aliko Dangote ni jatelo, an gi project machal kama, an gi paro, an gi puodho dala, puodho machal kama, agombo kata mana puro ndumana. Ere kaka tim mondo mi kik bed ni kinde duto asika ywaka ywaka. Kuom mano gima waneno kawuono ni en thuolo ma rowere omi mondo mi giwegi kik ging'i shida ma gin go. To ging'i ni kuom shida ma giseng'eyo pile nikech wang'e adier ni Kenya onge tich. Ata malo maduong' kuom jogo mantie Kenya ka gin rowere matindo ma waseneno ka kinde duto gikelo tungni makage kacha kaluwore kod kech, denyo gi somo to gionge kama gidhiye. Koro migi thuolo mar ni in gi paro mane, ere kaka inyalo miyi thuolo mondo mi dongri. Nikech gima ong'eyo ni romo ma kama ok oting'o jotelo, oting'o joket mwandu. Oting'o ng'ama nigi pesa ne manigi bilion 100, mapenjo ni an gi bilion 100, in idwaro no. Kuom mano jatend piny otemo keto gimoro ni thuolo nitiere Afrika. Afrika owuon kaka piny ni kod nyalo mar dongore owuon. En kod nyalo mar jogo manigi mwandu, en kod nyalo mar jogo manigi paro makare. En kod nyalo mar jogo manigi kembe mopogore opogore madwaro jogo mowuok e pinje mopogore opogore. Mondo Afrika kik sika ni ka ji ochope mesa to ni wan miwa. Gima gitemo keto ni Afrika owuon obed gi moye. Afrika nigi joge, ere kaka gitiyo gi jogi gi mondo kik bed ni kinde duto gidaka ni ji onegore Afrika, koth oywayo ji Afrika, dhano kech nego, mondo mi tudruok obed mayot, to dhano mondo dongre mok gisika gi ywak pile ni jowa tho e Saudi Arabia kata jowa tho e pinje maoko. Mane chuny twak ma kawuono neno koketi. Ma kore thuolo ma Afrika chwe aguche modhi tere kien. Kamano. Odiochieng' ma kiny nyalo bedo nade Cynthia ka wang'iyo kaka chendo gi dhi nyime. Ranyisi mar pith mar yien kata University of Nairobi kawuono, the University of Nairobi en ranyisi mar kedo kod lokruok chal kod lwasi, mabende en achiel kuom midhiero ma ikone chendo ahinya e pinje, ok mana e pinje Afrika kende, to e piny mangima. Ang'o gini monyalo geno dichieng' makiny ka koro twagni chopo e giko mare, nikech kae kama koro ilande gik mang'eny ma iluongo ni resolutions kata gik mang'eny ma okadhi e twak ni magi ma kaka Afrika wadhi timo. Gin ang'o gini monyalo geno kata ma jopiny nyalo geno winjo e romo ma kiny? But kanyalo duki chien matin kapok wachopo gima waneno kiny, waneno gimoro kawuono ni twak ma kawuono okete mbalariany ma Nairobi. Aparo ni ma en ranyisi makende gino ma piny Kenya temo nyiso ne pinje maoko.
Mbalariany ma Nairobi osebedo mbalariany ma kinde duto winjo ka en gi midhiero mang'eny. Jopuonje ma puonjo onge, gikoso kuonde ma jopuonjre some, gikoso laboratories, gikoso kata mana alwora makare mag somo. Mamiyo kata mana pidho yien ma kawuono kana ng'e mos en temo chiero nya mar mbalariany ma Nairobi. Mondo kik obed abeda mbalariany ma en symbol, en aena gimoro machalo agulu moro moketa kona kamoro ma en negative parapara na agulu ni pige mitga. Obed agulu makata kopogore kod pi mamit, en gi gimoro minyalo ne makelo lokruok e ngima oganda. Miyo bedo ni kawuono ne giketo ng'eny rombe gi e mbalariany ma Nairobi onyiso gimoro. Mar ariyo bende waneno gimoro maduong' maparo ni UN kwang'iyo the fact that ni kawuono gitemo keto mise maduong' mar gero halls gi kata kuonde mitime rombe ma e kinde mabiro nyime, otemo keto piny Afrika kamoro ma samoro wasebedo kwa buona ahinya. King'iyo ni UN en achiel kuom riwruoge mag piny ngima makelo kanyakla jombetre, kelo kanyakla jotelo, kelo kanyakla jolweny, jogo mani kod tudruok kendo kod lony e yore mopogore opogore. Oketo piny Kenya manyiso ni kind higni 5 kata 10 mabiro mbele, piny Kenya dhi bet kamoro mopogore kod kama osebete. Ok kaka Kenya kende e Afrika, to kata mana e East Africa osechako bedo piny mani kod lony, mani kod tudruok makare kod pinje mamoko, kendo miyo piny Kenya dwa rieny mana kaka pinje maoko rieny. Bende kwang'iyo godhiambo ma kawuono waneno twak moro ma aparo ni wasebedo ka wabuono ahinya. Kan wang'iyo program mar Africa Forward Summit, nwaparo ni samoro dhi beta romo moro ma jotelo bet to giwuoyo to gin giwegi ma giwinjre, lakini kwang'iyo godhiambo sani waneno twak moro e weche ohala ma omoro chunya kineno ka jatend piny chungo jaket mwandu matuklu Aliko Dangote koko nene jatelo. Ang'eyo maber ni in kod paro mar kelo oil refinery Africa ka. Piny Africa osebedo gi shida mar mo. Ahinya East Africa. Ne nitiere paro moro chien kanyo bende nwatimo kata sigana marwa. Kama ne wayudo sigana ni nitiere kaka Aliko Dangote gombo ni mondo oket mwandu e pinje mag East Africa. Mondo East Africa owuon kaka pinje makoni obed kod nyalo mar bet gi mogi kendgi mondo kik bed ni kinde duto ka lwenyo tuk. To piny Africa bech mo ni malo. Otemo wuoyo ga Aliko Dangote, moko na Aliko Dangote nang'eyo maber ni budget ma in going around 16 to 20 billion USD. Mano pesa maduong'. Moko ne maber ni wagonyi thuolo. Bedo ni amua ni dwa keto oil refinery no Tanga, waonge wach. Bedo ni dwa kete yo Entebbe, waonge wach. Bedo ni dwa kete Mombasa, waonge wach. Bedo ni dwa kete Lamu, waonge wach. Mak mana ni gima duong' mwakwayi ni kaka pinje Afrika, tudruok makama kata mwandu makama kidwa keto, tiyiene pinje Afrika bende mondo keto omenda mamargi. Mondo ponono chopo kuma koro imbende yudo nyinyo, to pinje Afrika bende mondo yud nyinyo, mondo kik bed ni sami yudo nyinyo, to wabiro ni konywa. Miwa nyithindwa tho, oganda onge nyithindo ge kaka dhi skul, jowa tho yedhe onge. Koro twak makama obedo twak ma pinje Afrika omi thuolo mar chiwo gima gin go. Ka in piny mar samoro ni kata kod chenro mar gero ndara, in kod thuolo mar wacho ni wan kod paro mar gero ndara kata mar 16 billion. Ndara mwadwa gero ni wachiwo thuolo ni ng'ata madwa invest mondo invest okel pesa ne pinje Afrika giwegi, piny France mondo miyo chiw thuolo mar tudruok. Bed king'en romo makama ok en ohala kende, en siasa. Sani nitiere kaka pinje mag Afrika ing'iyo mopogore, kata mana piny US kaka sani ing'iyo piny mar France opogore. Bende en tudruok mar kidiplomasia, winjruok mar piny gi piny. Ng'eni sani bende nitiere tudruok ma Kenya obedgo kod piny France ma yiene jolweny mag piny France chako tich thurka mamiyo gi thuolo mar operate, kwanyo maling'ling kaachiel kod jiwo tudruok. Ponono lweny nitiere kamoro, bro yudo yot, Kenya bro yudo yot mar kono France nia lweny mudonje ni kata wano inyowa nikech wan achiel kuom pinje mani kod winjruok. Koro miyo gidok chien. Miyo kwang'iyo gimotimre kawuono en gima temo yawo Afrika. Matemo nyiso ni ng'ata ni kod nyalo. Ka in gi ndara wanyalo gedo, ka idwa gero pi wanyalo donjre mondo mi mwandu mag Afrika ochung' kien. To kanyalo tieko kwang'iyo odiochieng' makiny, aparo ni odiochieng' makiny koro dhi chopo giko mare. Ng'eny jotelo adier osetieko, ng'ato ka President Macron koro kiny en odiochienge mar 3 bedo Afrika ka, bedo Kenya, chiew gokinyi timo 1 2 3 ng'eyo kaka much Kenya en. Mak mano odiochieng' makiny gima waneno ka gidhi wuoye maduong' en tudruok manyasani. Nitiere kaka AI kata artificial intelligence oloko lwasi mar timo ohala, oloko lwasi mar siasa, oloko lwasi mar tudruok e kind pinje gi pinje. Ma korgi en gimoro maduong' ma giwacho ni en gima nyaka gibede piny magitwagi. Piny ka piny ni kod nyalo mare mar jiwo Kenya. Piny ka piny ni kod nyalo mane mar jiwore owegi kata jiwo pinje mamoko mondo kik jo Afrika beda ni gin AI kubiro to gin gitiyo. Gin bende gibed gi nyalo mar loso AI mamargi mondo kel konyruok e ngima gi giwegi. Erokamanya Cynthia, adwani mondo miagonyi okinyi bor gi ng'ama nyako mondo ka koro ichak idhi yue matin
kiny ang'eni koro en ng'wech mar chopo e tol. Weche kiny bed mang'eny agonyi mondo idhi ywe mondo kiny ichake iringne nyikwara mogigi kochopo godhiambo kama giyud sigana mochenye wi gigo mowachi kod winjruoge ma obedie ramochopie e kind pinje Afrika giwegi kachiel kod welo mabende wuok oko mar Afrika. Ero kama Nyasinthia kuom thuolo mar nyiso nyikwara mogi ajwang' fuono ne geyo makare gigo matimore. Nyikwara mogi mano wasebedo kod jafwambo marwa kendo ma osebedo kaluwo romo madhi nyime mar Africa Forward Summit ma en twak ewi dongruok mar pinje Afrika mano chakore kawuono kendo odhi nyaka kiny e bomani man Nairobi. Kawasudo kendo wawuok e wach romo ma osechakore pacho kaka kawuono kendo biro rumo kiny. Wadhi ane weche motend kod paro mar chik omenda ma 2026. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oketo ler ewi paro mar chik mar omenda ma 2026. Mbadi wacho ni fuoni mag paro mar chikno oselok ataro gi moko kuom jogo make mbui kendo mano ok nyis adieri mar wach. Mbadi wacho ni onge osuru manyien ma oketie simbe mag ong'we yamo kata e chupni mag pi. Bende olero ni osuru mag lewni mag mitumba en mano ma oketi kaluwore kod winjruok mar johala giwegi mane dwa ni nywando osuru gi kanyachiel kendo ng'ad gi dichiel. Magi owacho ni ok nyis ni osuru koro medi e lewni mag mitumba. Walter Nyambaga nigi ler mathoth e wachni. Paulo log tich mar omenda boma maduong' ma Nairobi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi olero ni johand mitumba ni kik bed kod kiondko ni weche moko mipilo ni sirikal dhi lodho osuru kuom gima chwe gino magikoni nyalo ngunyo e lo wala no piny kendo hinyo menyo margi e chiro magikomba. Hii maneno ya mitumba ilitokea wale viongozi wa soko ya Gikomba walikuja hapa wakakutana na mimi together pamoja na watu wangu watu wa budget, fiscal and economic affairs, tukajadiliana, tukaongea na tukaagree ya kwamba watu wangu watakaa nao pamoja waone ni mabadiliko gani tunaweza weka kwa finance bill ili wasaidie kusimplify taxes ya kulipa, na hivyo ndio imegenerate hii proposal ya kusema badala ya kukuwa na taxes nyingi tuweke tax moja at the point of entry. Wakati wanaingiza vitu ama bidhaa ndani wanalipa tax hapo na wanamalizana na maneno ya kulipa ushuru. Mbadi olero ne oganda ni kik ber kod luoro mar ni duol mar KRA ok bi menyo kaka gitiyo kod simbe gi e chwalo omenda ka gitiyo kod M-Pesa kendo koni kata osuru mar simbe mawuok e pinje maoko ibiro dhi tama kare. M-Pesa is not income. Kwa hivyo hakuna mtu atafuata KRA, hawawezi fuata wale ambao wanatuma pesa kwa M-Pesa. Hakuna bei ya simu itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote tukaweka tu tax moja. The law is wide. It actually says that the commissioner can get information from everywhere and anywhere as long as it is for tax purposes. So it is very prescriptive. Now, what the KRA has done is, having checked with other jurisdictions, when we ask them, how do you get this information so that you're able to analyze and assess? Because in our side there'll be restrictions from the Data Protection Act, there'll be restrictions from different sources. Now, what these jurisdictions will tell us is, tax is not a private affair. Mbadi okwedo jok moko ni tuche kod weche mondo miyo mien chilo kuom paro mar chik mar omenda melo fere kod auchiel. Anybody, please get the bill, get my bill. Stop giving me many bills, many finance bill. Finance Bill 2026 is now out, published by the National Assembly, and let us engage constructively. I hope this year will not be a repeat of last year where I was asked so many questions on fake bills. Migawo mar omenda okwedo weche mipilo kendo lero ni lai mag loso budget muting'o sidho lai mag budget ma olieki e kod migawo mar omenda rango chal mar uchumi kendo bedo kod jo sekta duto kod jokanyo. Okoni nyaka gwelie pach jopiny marango kuonde ma idwaro timie lokruok kapok ochwale ne od bura mondo mi orange ka bende inyal kale kosetimone lokruoge kata oyo. Gikone, jatend migawo mar omenda some nyim od bura kendo ikete tim kinono kaka bajet notiyo. Mbadi koni okenge moketi en mar medo choko osuru mondo adita sirikal opong' ok yak osuru kuom japiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Haya, obuoge motende kod weche mag budget. Wadhi ane mag siasa. Jokanyo mag duond bura mar UDA kar chung od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay oyiere mar chako chenro mag tego duond burano e wards duto 7 gi dwaro mar neno ni UDA obedo kod mbi e kaunti ma Homa Bay motelo ni yiero mag 2027. Ripota marwa ma Homa Bay Alia Beach miyo mathoth. Kamano manokelo kanyakla jotend duond bura mar UDA ward 7 ma Karachuonyo mano obagi gweng' mangoche dwaro mar ne chako chenro matego duond burano e alwora ma Karachuonyo kod kaunti ma Homa Bay mangima motelo ne yiero maduong' mibage pacho ka 2027. Jakomb UDA kanchud bura ma Karachuonyo Abdul Ramadan Odhiambo manochuo kombe romo makamano ne okone gi yiere mar chako wuoth kanyakla kaka jotend duond bura mar UDA kaunti ni mar neno ni duond burano obedo motegno kendo golo jochung' mathoth e yiero mabiro. Kamana hinya ne jo chama mohero chama mochopo ka kar rombgi mondo wang'i ni to ere yo mwamedo go tego chama kaka chama nitie chon nikech waneno ka ng'ikruok no makwa chien ka to wayudo ni mai momiyo koro jomoko nyalo wuoyo wiwa wacho gik ma ok oromo ni UDA onge Karachuonyo. Adwa wacho kawuono without fear of contradiction ni Karachuonyo e kar UDA e Nyanza ka Karachuonyo e kama wach ma UDA mono ji nindo. To siepe wa mwahero mag ODM mabende wan go kaendi waketiru kwe mondo mi wayudru kaka wadhi keto weche mag siasa madhi biro mbele kani e yo makare. Jagoro matayo chenro mag UDA kaunti ma Homa Bay Kennedy Ongate wacho ni romo makamano ga chako gi Karachuonyo kendo dwaro margi mondo duond bura mar UDA obed motegno kuonde chung'ute bucha boro ma Homa Bay kage koro ne yiero mar 2027. Wabedo piny kaka jo Karachuonyo wards 7 mwawinjore ni chakre kawuono wadog chien e grassroots, wadog e polling stations, wadog kuonde mwae mondo wateg chama. Yo mwadhi tego chama en kama. Wadhi wang'is jo chama ni chama pod exist. Coming in 2027 wabiro chungo ji chakre piny MCA nyaka malo president marwa. Wan kaka jo UDA wa decide kawuono ni wan e broad based kamano to wan bende mongech wan watiyo ne ker mar Kenya. Kamine mag UDA alwora makono okone gibro medo chung' motegno gi duond bura mar UDA ka achiel gi jatend piny William Ruto kamane gi jiwe siasa mar kuye motelo ne yiero mabiro. Warwaki UDA kendo wadhi timo maber, wadhi chung' gi president marwa. Ndalo duto te ka wang'iyo kaka gik moko timore wamor omiyo gi Ruto ni ber wadonjie uru mondo gik moko ochop kare. UDA osebedo party maduong' kendo nyaka sani wasebedo gi percentage maduong' ahinya e Karachuonyo, Homa Bay nyaka Kenya as a whole. Omiyo wakwayo mana ni mondo wabed gi kwe, wamedu tego party, to wabed gi hera, to wahero maduong' ni walanduru ne Dr. William Ruto 2 term mondo wakonye manyo mbulu Kenya sayo yie to dhi okaw 2 term. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua dwaro ni tim lokruok mar ariya ne tenda rita kwe kaunti ma Nakuru kaluwore gi timbe njore manyocha ne ochwe okelo nek mar jadolo moro. Ka oloso Tetu e kaunti ma Nyeri e kinde ik mar jadolo mane onegi Reverend Julius Ngari Ndumia, Gachagua oseyo sirikal e wi nyawo mar arita kwe kendo ma okelo nek mar jadolono. Ne otene kod jatend DAP K Eugene Wamalwa ma bende ma otimore kinde ma acheje ariyo magin Beryl Nafula Otenyo ka achiel kod Felix Odinga Okumu ne ochwele doho e wi nek makamano kendo ma ogeng'negi kuom ndalo 21 ka nonro pod dhi nyime. Of the security chiefs in Nakuru so that we can have order and people can feel safe. Bona damu ya mchungaji imemwagika, muko menawe sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? Kenya cannot go forward without security. The first thing and the cardinal duty of any government is to ensure the security of its citizens and to ensure the security of the property of those citizens. We shall not let any stone unturned. It was painful, hatutawachilia. Hao wawili ambao wameshikwa leo wako kotini. We would want to know who did it, who planned it. Because hata wale labda wameshikwa, hata kama they were at the scene, labda ni kazi walikuwa wamepewa na mtu fulani. Mara nyingi who had paid them.
who had given them instructions to do that. That's our concern. Koro mogi aneno ka umedoro na ote magukawe akao mana moko machuok kende ka wadhi yweyo mokwongo weche manyien mag imore dakika 31 kendo donjo 32 bang' saa 3 mar otieno. Nyakwara mogi otieno ne aneno ka Vincent Osodo Nyapala ka nitira wasi kone na yo makara inya kendo mor gi weche manyien oyo jangoma nena maler namba okana pacho erokamano jagogelo biso chini bati weche manyien donjo na yo makare Mary Atieno mano na nyar seme Angonga bende entiri Kisumu erokamano nya Ben Maina mar St Mary's Lwa Girls neno abende erokamano kuma miyo TV thuolo mar kelo ni weche manyien kama intiere no erokamano. Eriko Makapasi bende wacho ni good job erokamano kuom kete. Enzo Starling watching live from Bondo Ogari with all the following Madam Odima Baba Junior gineno weyo makare kendo weche manyien donjo negi. Wang'ie bende ama ndiko naka noka Shemoto Soja wacho ni Aluo News asiro wach mar Africa Summit jotendwa oti makare kod thuolo ni mar lombo joket mwandu e pacho ka ng'ur ma oneno to kasero wanyisuru lony embele welo mogik kik waringwa we party mane baba wewa girigiri maloyo gira kwaya mana okalore kod Shemoto ema wacho kamano erokamano ahinya. Bati chenro ler lakini chochni ma oneno kawuona kwedo ndamo malo akwayo jowa mondo belgi kwe romoni sama romo dhi nyime mano Bishop Gordon Odongo ema ko kamano erokamano jadolo fide mar Mikei bende nitiere ka Jared Nyakie wacho ni neno mogi welo oyie konyowa koro pesa oti maber kik badhruok gi pesa welo ukila loch ma Jakiranda bende ng'isa ni ler mora ahinya yie kaka weche tek gima okawa gi wuoro ni jokuoge sani onge oruma gikwalo nyaka kompyuta ma nyathine somogo sirikal okony jonyangubo wacho ni afwane Super CS John Barry kaachiel kod Director Roblin Goje mano jako nyangora bala wuri nyateke. Haya namonda kawuoyo gi kanyo kaduogo koran gi weche mamoko ma enu imore e Ramogi TV. Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? M Ajira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M Ajira, your gateway to global opportunities. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Chiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima Boni dwaro. Ok gimoromore gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Ng'ena eri gachiega. Where kad? Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o
marach ga kodi mama. Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro mora medwaro. Peso bondo, en pi wang jolupo inam kai. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo, achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemu mar okombe kose mar glasi. Mirima. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno. Kik bai. Machiegni kendo weche manyien mago imore dhi nyime. Gikone to ringre jokony mula dek manyo lo senyore kuomgi e kar kunyo mula ma Ogago e sub-county ma Bondo e county ma Siaya yudi duto kendo chwalogi e kar kano ringre ma Bondo. Kaka Steve Biko lero, familia mar ji adekgo nomondo e kar kunyo mula kanyo mar kuyo kanyakla kendo ywago joheragi ma giwacho ni nyocha e gin taya marienyne utegi ka koro gikwayo mondo sirikal ojolgi. Tayo chenro modich mar manyo ringre jokony mula adek manyo lo osenyore kuomgi. Gikone to chenro no ne orumo dhiambo manyoro bang' yudo ringre jal mar adek ma en owadgi jal machielo mane ogolo e chuny odiochieng' tir. Okinyi ma kawuono, familia, anyuola, wede kod osiepe mag ji adek manowito ngimagigo noyore dho bur mula ma Ogago kendo ywago joheragi e yore mopogore. Otieno weya gi nyithindo adek, to nyithindo gi be pok eka notergi e skul, pok ochulnegi skul fee ma be nonego be notero wuok tich, tero Nyasaye oseome. Wadwa kanoyudo masira manogole ka en sawa kendo ne en gi pasne te, to koro dakika matin manoriembo gi chien ni joma mon mondo sud chien, to ji koth be moro nobiro to ochako chwe to ji nowuok. Koro bang'e tiwinjo ka guok gweyo kibiro tiwacho notoye mochamo tiende, yawa jowadwa konywa uru. Gi e bur ka already gin joma osekethre kabisa, koro kaka gimedo bet kacha gibiro medo wuore. Akwayo serikal mamalo nyaka mapiny, gavana marwa Orengo, Oburu, akwayo ni mondo ukonywa. Ka koro ringre adego piel e kar kano ringre ma Bondo, anyuola go ywago pek mar kawo ting' mar mochari kod tayo chenro mar iko ni mar gidong' kod fuok malach e kindgi. Okoyot to gi nyithindo ma wajane mane jonyuol gi osetho ok gin maber, ok wan maber kaka familia. Koro wakwayo mana kony to kod jogo ma Nyasach ng'uono donje chunygi, ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye nyalo gwedho fukone bende mondo konywa. Akwayo sirikal mondo kawna ting' liel, anana gi lweta kama. Sirikal yie ikonya. Aonge gi ot dala, yuora be onge gi ot. Koro anane gunda, an gi lweta nono. Gimoro amora kaka welo nyalo konyore, kaka ji nyalo konyore sama gibiro budha, konya budho, onge. Waonge gimoro amora, owadwa maduong' ne nigi dalane, to yande otomukre. Matin no ni e dalawa podi, to en gi ot moro matin. Wan be kaka wan nyithigi kaka ne wan no, jonyula notho chon, koro ot waonge go. Koro ot matin ma kowadwa matin ema ne wapodhe. Ka giikore mar manyo chenro mar ik, jakom mar kar kunyo mula ma Ogago, Boaz Ajuoga, okwayo jokony mula mondo obed motang' e kinde ni makoth mapek medo chwe ahinya te alwora mikunye mula. Awacho ni joma sani kunyo mula, wang'eyo ni en menyo, to romo bende joma kunyo mula gi hali kaka weather chal, ging'i bur ma gitiye. Buchegi gin wasunge nutie chon. Kama wasunge nutie chon, ne giweyo lo iye kuro. Dwani seche mikunye tigere kod bao mondo mi kik wawit joma ng'eny. Wawito joma pod thindo, joma moko nyopuko kendo, nyonyi gi konyo jonyuolgi. Sani jonyuolgi odong' to gin mond liete. Kaka ginyalo konyo onge, wadwaro sirikal mondo donjre e wachni mapiyo piyo. Bang' tieko chenro mar manyo ringre mar jokony mula adek manyocha owito ngimagi bang' lo osenyore kodgi e kar kunyo mula ma Ogago mayudore sub-county ma Bondo kae, anyuola margi kaachiel kod wede kod osiepe koro kwayo piny owacho mondo konygi, nimar kata gi sani ringre okwamo e kar kan ringre ma Bondo kaka chenro mar ik bende pok ochakore. Steve Biko,
Ramogi TV, Siaya. Ramogi weche ma bende wayudo gi thuolo ni ne chal ni ng'ata chielo wito ngimane e alwora ma Tom Mboya Estate Kisumu, kama ot moro mar orofa 6 uruombore piny. Luoro ni tiende ng'ata chiel nyalo bet ne wito ngimane e masira ma od orofa moro mar orofa 6 olwar piny e alwora ma Tom Mboya Estate Kisumu e kaunti ma Kisumu. Ramogi omedo luwo wachni kendo biro miyi ler mare kotenre kod gigo ma wachoko kokalo kuom jofwambo magwa ma Kisumu e kinde ma gimoro amora nyalo timore. Kendo Ramogi omedo mana nyisi ni weche ma wayudo en ni luoro nitie ni ng'ata chiel nyalo bet ni owito ngimane bang' od orofa moro mar 6 lwar piny e alwora mar kadak ma Tom Mboya Estate Kisumu. Kowuok kanyo wadhi ne Migori, wayudo ni chuk dar marito sikund primar ma Nyangubo e sub-county ma Suna West e county ma Migori omaki ka otenore kod lal mag kompyuta 11 kod mwandu mamoko mag sikunno manyo kwalo otieno ma piny orugoro kawuono. E twak mar Ramogi TV kod japuonj maduong' mar sikunno Richard Ogile, lal mar computers go kelo negi lal maduong' kaka sikul ni mar masinde go mag osebedo ka konyo gi e tayo chenro mag somo mag lony manyasani ni jopuonjre. Jafwambo marwa Jojo ma nigi ler ewi wachni. Kuoma gige somo e skul to ahinya computers ma jopuonjre tiyogo e somo lony manyasani ok osebedo gima wende e kaunti ma Migori kuom kinde. Sikunde mathoth e kaunti ma Migori onge kod computers moting'o tablets mane omigi kod piny wacho e bwo chenro ma ji osomo lony manyasani manochako higni malapar mokalo. Computers kod mwandu mamoko mag somo e lony manyasani osekwal kuom sikunde mok tin ni 3 e kaunti ma Migori e higani, ka skul primar mar Nyangubo e sub-county ma Suna West en mano machiegni ma okwale mwandugi. Wuonni ok kata Nyangubo kae mosetimore, kata mano Ruba primar osetimore, Ruba ke osetimore, kata mana Milimani diere moko notimore. But wang'eyo ni jok matimo gigi ok gia e polo to gia mana e piny ka. Sikul ma Nyangubo ne okwal computers 14 mane omigi kod kambino mar tudruok mar Safaricom otieno mane piny rugo kawuono. Akwayo securities jo arita kwe ni konywa uru gi yo moro amora munyalo konyowa go mondo kaka skul wayud gige wagi to forward wabro bedo kanyachiel kaka board mondo wamanya ni to yo mane maber mwadhi tiyo godo mar mondo wane ni skundwa ni ok ochako kwal kendo. Japuonj maduong' mar skul ni Richard Ogile wacho ni lal maduong' ka otende kod kuoni ma computers kod mwandu moko. Kwa bire skul to do ka skul otur kendo kwal gik moko e skul ka. Okwal computers 11, okwal the school printer maduong' kabisa, okwal the school projector plus other items kama timo pesa moko thindo be gi lero gi kwalo. Watchman matiyo gotieno osemaki gi security officers and investigations ochakore. Ogile wacho ni moko kinde mokwongo ma bende sikul ni kore kwalo ka omedo niga mag 2014 tablets mathoth mag sikul ni bedo ni okwal kod jokuoge ka tablets gi ne olal kamano. Ok mokwongo skul ni nosekwal 2024 ma kendo chako kwale kendo. Achana gi kwalo books, hard covers gi, ne gi kwalo the school tablets ok mane sirikal kelo mane minister, mane president machon okelo uru ka ne gi kwalo moko nodhi. Ruoth morito location ma Suna Ruba Charles Ouma wane gi dhi nyime kod timo nonro ka otende kod kuone kabile koro kwayo ganda mondo koro konygi e manyo mwandugo mag skul mokwal ka achiel kod achije ma itudo kod kuone. My appeal to the community mondo gimiwa support mondo wayud jogo, nikech joma timo gigi ok gin joma e polo to gin mana joma ni piny ka. Nitie diere moko manokwal chon ka kata japuonj masani nitie Richard Ogile ne onge to ng'ama ma suspect noringo mano ok wayude nyaka sani, but gisani ma suspect man watchman to nowasemake mantiere Ruba police station to nyiso nitie jok moko mong'eyo to jok mwayudogi gibiro liable. Kuo mar gige somo e lony manyasani moting'o laptops osethiro somo e lony manyasani e skunde mathoth e kaunti ma Migori. Thoth sikunde mane omi computers moting'o tablets sani onge kodgi nikech kuo mos bedo kotimo newa e skunde mathoth e kaunti ma Migori. Kwalo computers gi printers gi te to koro oketwa e lo
Koro digital learning somo misomo mimulo gi gik mayom gi to koro kwanyal timo. Gima koro challenge ne kata jopuonj kaachiel kod nyithindo nikech kompyuta gi nyiewo gikonyo nyithindo kendo nyo gimiyo tich mar puonjo nyithindo gi nyo yot. George Juma, Ramogi TV, Migori. Derepe makwan gi oktin ne 500 mag loche igeno mar yudo thuolo mag tije piny mar Saudi Arabia bang' kambi mar Majera tayo chenro mar ndikruok margi. Chenrono mar ndikruok ma derepe mane otim e paw mbalariany mar Kenyatta ne oyayo jo Kenya mathoth mani kod riyo mar donjo e chenrono. E chenrono ma odonjo odiechienge mar adek mar Majera tudore kod weg tije mawuok e pinje maoko mag yawo thuolo mag tije mopogore opogore. David Owino kaachiel kod Jojo Tieno gin moko kuom derepe ma oyudo thuolo ma kamago. Ramogi TV nolando kinde mang'eny ahinya TV ni mondo ji odhi apply kendo jande mondo apply kendo Ramogi TV no ashuawa numae kama ber mawang'ni ojande dhi yude konyruok. Koro naneno kilande nyaka Ramogi TV. Koro emana apply kase apply to ne gigochona mana idho gari achiel kachiel kawuok Siaya machopo ka. Ayudo ka gin joratiro. To gima nomora ni gini otime e papa yanga moko kama opondo kata ot moro ma ng'ato loso mamare. Koro an sani amor matek nikech adhi tiyo oko tadwa gero go pinywa Kenya. An gi mor gi ilo nikech pinywa ka osebedo matek. Koro samoro wacho ni ng'ama dichuo nyaka imany oko. Koro amor joluowa osebedo gi weche mang'eny ka ng'ato wuok ni kamarach ng'ato ka ng'ato ng'eyo gima dwaro. Anya jiwo gi ni men chenro mar adieri giwuog oko gimany tije ma oko gi gibeyo wamany gi uru kech Kenya waka ji yudo skul mang'eny tije betin. Koro kwa nango opportunity jowa mondo many oko. Aya katikati ya uwanja kule anaanza ule ni Haaland Kiptanui anakwenda anamtafuta KDB Kevin De Bruyne akipita anakwenda anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto anachenga moja anamtafuta kule Rodri anachenga anakwenda moja Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Kiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend kaunti bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro mrodi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Ngena eri gachiega. Wea kad. Maua ma plastika tero kanye. Chimwa cha dieri okenchinda. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Amela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro mora medwaro. Peso bondo, en pi wang' jolupo inam kai. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo, achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemo mar okombe kose mar glasi. Mirima. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa.
Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wadonje weche mag tuke kod jakom riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika Dr. Patrice Motsepe obedo gi romo gi jokanyo e sectors mag tuke rango ikruok mar bago tuke mag Afrika AFCON mag 2027. Dr. Motsepe opako ikruok ma Kenya osebedo godo kunyiso geno mare ni pinje mag Kenya, Uganda kod Tanzania biro bago tuke e yo makare. Pinje adego singo mar tieko ikruok duto kapok tuke go chakore. Romo makamano noyuore gi jatend migawo mar tuke piny Kenya Salim Vuria, jagoro Elijah Mwangi, jakom riwruok matayo tuke mag adhula e piny mar Uganda Moses Magogo, kaachiel kod jakom mar riwruok matayo tuke mag adhula e piny Tanzania Wallace Karia. In this president, it's not just about the hardware being the facilities and the stadiums, but also the software. East Africa is known for its hospitality. We are known for a hard-working population, and we are known for delivering quality, and you experienced that with Chan. So as we work on the hardware, which is the infrastructure and the stadiums, I assure you that we will be working on the software so that we give all the fans across the world a spectacular event. For those who will visit the region, you will be happy and proud of East Africa once you experience AFCON 2027, and we will work day and night within the local organizing committees to ensure that that fun experience is second to none. Under your leadership and in partnership with our minister in Kenya, good progress has been made, and this is going to be an enormously successful AFCON. Give it your hands, thank you. Migori Youth FC odong mana gi tuke auchiel mondo gikaw kombe mar adhula lig mapiny mapacho ka NSL. Migori Youth FC omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig no gi lek mar kaw kombe no kendo idho nyaka e lig maduong' mapacho ka KPL season manyien. E tukgi mar 32 manobagi alap ma wendo Green Stadium, club mar Migori Youth noloyo club mar Mofa gol 1-0. Gol no makende makoro chwalo Migori machiegni kod okombe ne oloyo dakika mar 58 tok jatugo Okumu Regan loyore kende. Mofa ni kod ting' mapek mar donjo e lig maduong' mapacho ka season manyien ka nyaka sani gintiere thuolo mar 5 gi points 57 e kinde ma 3K FC gi Mombasa United omako thuolo mar 2 gi 3 kaka luore no. Despite the result, the character, of course, the last game was no good, dropping points at home. But now the character we had coming from 3 to 3-3, now we put up that character today. So, yeah, we got unlucky. We got unlucky today. I think tunahandle two pressure. Kuna pressure tulikuwa tukifight relegation, kuna pressure yake, na pia kuna pressure na kuja ukipanda league. But to me kwangu nadhani tu lazima tubaki tu focused. The moment baki focused, vijana wako watakuwa na pressure. Team mar Kenya Prisons onyiso kitugo makare kendo yoko Young Spikers sets 3-0 tuke mag volleyball league maduong' mapacho ka manobagi alap ma Kasarani Gymnasium County ma Nairobi. Kenya Prisons ma bende gin joloch mokalo e tuke go notiyo kod lony margi kendo thung'o Young Spikers mago tach e county ma Nyandarua. Loch makamano miyo Prisons mijing'o mar loyo kum thuolo machielo kombe no. E tuke mamoko nobagi gi kodira mokalo Kenya Pipeline wuotho kuom tim mar Mbalariany ma Kenyatta kendo loyo gi sets 3-0 e kinde ma jobengi KCB bende noloyo tim mar A+ sets 3-0. Tulicheza na DCI jana na game ilikuwa tough jana, lakini tuliwin set 3-2. Hiyo ndio game ambayo ilitupatia challenge jana, lakini leo tumecheza na Young Spikers na leo tumekuwa safe. Going forward, tunatafuta wachezaji ambao ni wa kiungo cha katikati, ambapo hapo ndio shida yetu ilipo. And we are trying our best to all the department to work collectively
with the other departments. For now, I can say that there is future with these girls, and we are hoping for the best in the next one match that is ahead of us. Erokamano nyakora mogi kumkete Ramogi TV paroni kurwachope giko mar weche manyien mag oimore daka en 57 bang' saa 3 mar otieno. Good evening Bati, jadikul Ramogi ler. Ng'ama ok dwa neno Ramogi to mana gidho buru ni ng'o wacho ni mos ne jafwambo Cynthia mano matito chieng' mar weya ma wacho kamano. Erokamano Auki Dibo in bedi ntiere Ulanda ineno weyo makare. Mary wacho ni gold no nyaka ng'ie malong'o oselal gi ngima oganda mathoth. Erokamano. Aya Auki Dibo ndiko messages kapa ne 67 to bende poka kwano gi atieko gi ogot kawuok Kababu. Ipenjo ni sama ni kwalo computers Nyangubo security ne kanye mane penjo ma ogot penjo. Erokamano Edwin Gordon chieng' deny Janyakach Kadianga wacho ni Bati pinye morumo kichiko itini to ni macho muoch koni, kichiko iti kocha to macho muoch kocha, kigo mos koni to bende weche ne kocha. Ago mos ne joma owito jogi masira mar buru molano mano kaluwore kode. Erokamano in bende kuom kete Ramogi TV. Eli oindo kawuok Rodi jinagoyo mos ne anyuola ma owito jogi dag mola sirikal mondo ne kaka konyogi. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Mano bende makelwa e giko mar weche manyien mag oimore tinde. Asebedo ka elo Lydia Okeyo ya mosiro weche gi jago picha mara Ben director mara Bob Wafula kachiel kod aduto mantiere kod skiru mar ariyo jochung weche Ken Moga jatenda Jaibonyo kachiel kod reporters waridu te kamoro moro mane giwuothe mag choko weche gi koch gi pak ne gi. Kuom tuno gi ja loko mara osebedo Liz Otieno, nyinga en George Bati. Oriti masane.